Ya koromogi machiegni saa abiriyo mar odiochieng' wuok tich mokwongo e dwe mar adek higa ma 2025. Intiere kama kare mar mondo mi iyud weche manyien mag mamesa ma ka weche manyien osebedo kaluwoni odiochieng' ma kawuono kod chakre ne chak iyud weche manyien mano otieno manyoro miyo magi e weche ma omiyo pek. They are working very closely with the Kisii County government to establish from the samples that they are collecting. Piny owacho olero ni osero jolony mondo onon kit tuo magalagala ma ji kia kore ma omuoch South Mugirango e kaunti ma Kisii. Ji boro yudo hinyruok bang' tulo muoch e kind jodak e tong' ma Kisii kod Transmara. It is my finding that the applicants have not met the conditions for grant of bail pending appeal. The applications are hereby dismissed. The appeal shall be heard on priority basis given that the applicants herein are in custody. Doho otuono mane en gavana ma Kiambu Ferdinand Waititu Rambun kendo pod odhi bedo e twech nyaka winj mang'ad buch ywagruok mane omako. Machiegni nyakwaro wago kodi mbaka e laiwa duto mag tudruok 2 3 6 0 0 yudo achiel kachiel e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. Inyalo yudo achiel kachiel e Citizen Digital kapo ni intiere kod simbi mar ong'we yamo ineno kendo iyudo weche manyien mabiro keloni gi e lak sechegi. Nyinga Ochieng' Emmanuel, bed kode chakruok nyaka giko. Duol mochung' ne rango achiel mar oganda NCIC osemane jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua kuom nyiso kit telo ma obam kendo kelo pogruok e kind oganda jo Kenya. E ote mare ne Gachagua, jakom mar duol mar NCIC Laktar Samuel Kobia ochiwo ranyisi mar dwe mar ariyo higani e kanisa mar AIPCA Antubetwe Kiongo, Igembe North, kama nodire weche moko mane kelo pogruok e kind oganda jo Ameru. Owacho ni Gachagua nowacho ni jatend piny Kenya William Ruto nikod chenro mar golo oko e apis ogai mar doho Martha Koome nikech owuok e alwora mar God Kenya. Kobia wacho ni magi gin weche makelo athuye e kind oganda. Owacho ni Gachagua bende nogolo siem ne jatend piny Kenya William Ruto ni kik tim limbe kaunti ma Meru ponono ni Koome ogolo oko e apisi. Kobia wacho ni jatend piny en ranyisi mar achiel mar oganda, omiyo bayo weche ma kamago kik kel akweda mag dhoudi e pacho ka. NCIC onyiso Gachagua ni obed motang' gi weche mawuok e dhoge.